Ramogi jong machiegni twak marwa mar ariyo chenro mar mbako romo kinyi makawuono kod odiochieng' makawuono tarik 20 dwe mar 11 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' nyithindo mano mabendi dendo kanyo kod dho ngere ni World Children's Day. Mane momiyo kinyi makawuono chenro mar mbako romo wadwa twak kotudore kod odiochieng' nyithindo mar mondo mi wawinjane ni to gin ratiro mage mag nyithindo monego bedni irito e yo makare to ponono kochoch ratiro mar nyithindo onego bedni timo ang'o mar mondo mi oneni nyathi oyudo ratiro mare e yo makare kendo mapiyo piyo. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod wendo achiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae mathoro tiyo machiegni kod nyithindo bende wadwa twak mar mondo mi onyiswa ni tang'o momiyo odiochieng' makamae noket tenge mar mondo mi wahinga odiochieng' nyithindo. Wendo mantiere godo nyaka Ramogi jong okinyi makawuono antiere kae kod Aaron Green. Aaron Green en jakedne wanyalo wacho ni en jakedne ratiro mar nyithindo mano kotiyo kanyo e apisi mano mar riwruok mar Amani Kebera to bende ojathoro kedo ne alwora machiegni ahinya. Aaron okinyi makawuono e studio marwa akana mi thuolo mar mondo mi lera ne gino mitimo mondi e boma ma Nairobi kae. Aero kamano goero kamano maduong' kuom miya thuolo mar bire e studio ka kaka isewacho no ilonga ni Aaron Green. Ana tiyo e migawo milongo ni Amani Kibera. Watiyo e gwenge maweth mag Nairobi ka to maduong' ahinya watimo gimilongo ni dongruok mag gwenge kendo wasiro dongruok gi kene gima kizungu luongo ni sustainable development. To wan maduong' ahinya watiyo gi nyithindo to e yorwa mar tiyo gi nyithindo gi rowerni wan gi gimoro ma watimo kokale yor tugo gi tuke ma kizungu luongo ni sports and play. Kamano. Machiegni ahinya studio mar okinyi makawuono mana kisewinjo kora Ramogi jong mane wendo mabe nantiere godo studio ka okinyi makawuono. In bende odiochieng' makawuono kalune ni en odiochieng' nyithindo. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo ote moramora kokale namba mar ote machuok 2366 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Aaron kochako twak mar okinyi makawuono. Odiochieng' makawuono en odiochieng' nyithindo World Children's Day. Ang'o momiyo odiochieng' makawuono tarik 20 noket tenge mar mondo mi wahing kata wadhial nyithindo? Agoero kamano kimiya thuolo mar wuoyo wi nyithindo. Kaka anabedo nan nyathi tasebedo ng'ama duong' tatiyo gi nyithindo. En odiochieng' makende e piny mangima midhialo go nyithindo. Kaka wan jogo matiyo e weche mag dongruok odiochieng'ni nokete mar mondo wane ni nyithindo kata waranga alwora ma nyithindo dakie to kaka nyithindo bedo jokanyo mar dongruok mar piny mangima e wi weche mag oganda gi e wi weche mag somo e wi weche mag alwora magidakie gi gik magitimo kod ratiro mar nyithindo. E wi wachno kaka odiochieng' mano ma idhialo go nyithindo entie gi thorne miwuoye ma kizungu luongo ni the theme. Koro inyalo mana nyisowa ni theme mar kata thor wach mar odiochieng' makawuono mar nyithindo en mane monego bed ni ji kete maino margi odiochieng' makawuono? Theme mar odiochieng' makawuono gi kizungu tabro loko gi dholuo wacho ni right for every child. Matiende ni kuom nyathi ka nyathi gi ratiro mare. Mane mokete mahino en ni ratiro mar nyathi. Atukuru nyaka sani wang'e ni e pacho kae nitiere nyithindo mopogore opogore. Gin ratiro mage hie mag nyithindo monego bed ni warito ahinya to e pinywa kae mar Kenya. Mago mantiere katiba ma pacho kae kaachiel kod moko monego bed ni wan kaka jonyuol onego bed ni wang'iyo ahinya mar mondo mi onge ratiro mar nyathi moro amora mochochi. Ka wuoye e wi mbaka mabiro wuoye abiro bede rondi mar gimiluongo ni sustainable development goals ma gi dholuo waluongo ni dongruok gi kene. E wi dongruok gi kene oketo ratiro mar nyithindo kendo miye nafas maduong' ahinya. Gik mirango e kuom nyithindo en ni nyathi onego bed gi alwora kata lwasi makare mamago wuoyi weche mage mag dhi sikul, weche mage mag chiemo, weche mage mag dhi thieth. Gima duong' ahinya e nyathi moro amora
en wach mar tugo. An kaka jagono manie migepe ma wuoyi ratiro ma nyithindo waranga ahinya gimiluongo ni the right of the child to play. Tugo mar nyathi en ngima, nikech kata kidie thieth kata mama manigi nigi nie nafas mar yudo nyathi kodhi e siptal to gimipenje mokwongo ni to be nyathi tugo. Matiende ni nyithindo e ogandawa en ranyisi maduong' mar dongruok. Tugo mar nyathi en ranyisi maduong' mar ngima. Koro wawacho niya, kopo ni ratiro mar nyathi e wi weche mag tugo orochre, to mano ratiro maduong' mar nyathi ochochi. Koro wawacho niya, e wi weche mogi duto te kaka odiochieng' ma kawuono wawuoyo e wi nyathi, to ok en nena wuoyo e wi nyathi, wawuoyo ni to nyathini kanye mokete seche miwuoyo e wi weche mag dongruok. Nyathini ong'ala mane ma entie, taluora mane ma entie. To nyathi seche mwawuoyo e weche mag dongruok gi kende, nyathi ok en nyathi janyuol kende, en nyathi oganda te. To stinde bende nyathi en nyathi oganda te adiera nikech iyudo ni e kinde machien ni yudo kata ka nyathi ponono nokoso to ng'ata maduong' ne nyathino ne nitiere kod ratiro mar kata ponono kata chwado nyathino kata nyise ni otimo gima rach. To piny masani piny olokore, nyathi ka ponono ko otimo ma ok ni kare, janyuol ne bi chwade, janyuol ne nyalo biro to penji ni ichwado na nyathi kaka na. En wichkuot maduong' ni gima chal kamano timore. To mae timore mana nikech paro mar oganda masani ma en an kod in manie thuolo mar yuto moro emosekelo paro mararachani. Iyudo ka e bombe ma wadake kaka Nairobi ka, Kisumo, tiyudo ka nyathi kata ma janyuol ne nigi nyalo moro e yor yuto. Ka nyathi timo makosa, to winjo ka janyuol no wuoyo marach ni ng'ama otemo nyiso nyathino timo gima rach. To kidhi e gwenge ma pod oganda, ma wacho ni the community holds, there's a community fabric, ma nitie ratiro moro ma nyathi en nyathi oganda te, ma oganda range, nitie wang' dede moro marango nyathi. Kone ndara, to ng'eni ma nyathiwa, ok ni nyathi ng'ane. Kene lemo e kanisa, ong'eni ma nyathiwa, ok ni nyathi ng'ane. Lakini paro mobiro sani, mantie e wi jomoko maparo ni gin gi lony ahinya, kata gin gi yuto mopogore, mamiyo ni en nyathine, opuonjo nyathi, no oketre ni en maber moingo nyithindo moko machielo. Mano ok ni kare. Emomiyo wawuoye odiochieng' ma kawuono ni ka wawuoye weche nyithindo, to wawuoye weche nyithindo ka warango nyaka jonyuol. To wawacho niya, janyuol seche min gi nyathi, inyuolo nyathi ma nyathi osebiro, nyathi ok en mari kendi. Nyathi en mar anyuola. Nyathi en mar anyuola, to en mar oganda, to nyathi en mar chik. Emomiyo iwacho ni kapok ochopo higni 18, to nyathi en mar ng'ata ng'ata. To tok higni 18, to koro en kende gi chik. To sani ka nyathi higni 18 gi chieng'ne mar nyuol, en nyathi oganda to nyathi chik. Nyaka sani Aaron wacho ni in jago ma bende thoro tiyo kod gigo ma wanyalo wacho ni dongruok, gigo ma bende luong kanyo kod dongere ni sustainable development goals. To kata nyaka sani bang'e ni ponono in jago ma ponono tiyo machiegni kata kedo ne wechego mag lokruok mar kor lwasi. Nyaka sani wang'e ni nitiere lokruok mar chal mar kor lwasi e pacho kae. Ere kaka lokruok mar chal mar kor lwasi hinyo nyithindo ahinya e pacho kae? Ere kaka inyalo kony mar mondo mi odiochieng' ma kawuono, nikech wang'e ni nitiere koth mar El Nino machwe sani. Kopogore kod El Nino, wabedo ga kod oro kaachiel kod ngaji. Ere kaka inyalo rit nyithindo mar mondo mi kata obedo ni lokruok mar chal kor lwasi nitiere, to nyathi kik winj hinyruok ahinya? Kami wuoye no en kama kiwuoye tichal ng'ama omulo chunya ahinya. Lokruok mar kor lwasi en adieri manitie. To kaka en adieri manitie, en ni lokruok mar kor lwasi mulo gigo ma mulo nyathi, kaka weche mag chiemo. Seche ma wan gi ngaji, e thuolo manok wan gi paro ni ngaji nyalo betie, matiende ni chiemo onge. Seche ma nyathi okoso chiemo,
nyathi ok nyal bedo gi dongruok, nyathi ok nyal tugo, nyathi ok nyal keto wiye somo kopono dhi e skul. Mana achiel. Seche ma koro lwasi olokore ma koth obede e ong'ala mamalo monokwa nigo gi paro kaka koro mowuoyo El Nino ni. Koth ka chwe gokinyi otamo nyithindo dhi somo. Koth ka chwe okelo oula ma dhi kelo tuoche kaka ndira mag diep, ma mano en gimoro ma en ohinga maduong' sana kuom nyithindo. Machielo bende en ni seche ma ngaji obiro kata oro biro, tinwang'o ni jonyuol ok yud thuolo makende mar dhi loso chiemo kata tiyo tije moko mopogore. To mano seche moko gikoso timo kamano, manyiso ni yuto margi dhi bedo manok. Seche ma yuto margi obedo manok, to nyathi ema winjo matek. Seche ma nyathi winjo matek ni, mano kelo ohinga e dongruok mar nyathino e yore mopogore opogore. Koro wawacho niya, lokruok mar lwasi en mono moro ma onego range yore mopogre. Matiende ni seche mirange to onego bende seche mwarange to nyathi emomiyo wacho ni odiochieng' ma kawuono ni wuoye wi weche mag keto nyathi kaka jakanyo mar weche mag dongruok. To nyithindo inyalo ket kaka jokanyo e weche mag dongruok e yo machalo nang'o mar mondo mi kik gidong chien, gibed kod masiche kata midhiero mopogore opogore kik makgi e kinde ma gidongo. Kaluwore ni nyathi matin, kata obedo ni moko kuom gi wacho ni gin nyithindo matindo, to nyathi kitimo ne gimoro amora, moko kuom gi wigi ok nyal wil kata ka gisebedo joma ng'ongo. Gimiwacho no en gima sani kata odiochieng' ma kawuono ni amor ni awuoyo kaka duond nyithindo. Migepe kaka mwatiye Amani Kibera matiyo gi nyithindo kendo siro nyithindo en achiel kuom duond nyithindo. Kendo nitiere kuonde ma gidhiye kaka kuonde ma gisome, onego bed nitie ratiche mawuoye e wi weche mar duond nyithindo. Jogo mandiko kata duond buche kata machalo kata mawalongo ni media, yore thuolo michiwo go milome mopogore opogore kaka koro wane Ramogi ka e achiel kuom jogo machiwo duond nyithindo. Koro odiochieng' ma kawuono ni wawacho niya, duond nyathi en oganda, duond nyathi en chik, duond nyathi en migepe, duond nyathi en janyuol. Koro ewi magi yuto te wawacho niya, e gimoro amora mitimo moloyo ewi weche mag dongruok gi kene ma kizungu Sustainable Development Goals, wadwa ni warango seche irango adieri ewi weche mag lokruok mar lwasi. Nyithindo nyaka rang ni to gik mwadwa timo, okange mwadwa goyo, chenro mwaketo, nyithindo ni kanye. Mane babiro konyo e yo makare mano ni nyithindo gi odongo e yo makare. Kata kamano Aaron, thuon wacha mano mar higani, mano mar 2023 odiochieng' ma bende odiochieng' ma kawuono wahingo odiochieng' nyithindo, en rito ratiro mar nyithindo. Hihi wasebedo kwanno ka nitiere nyithindo moko ma bende ichocho kata ratiro margi, obede yor bembo kata yore mopogore opogore. To en dwaro mar piny ngima mar mondo mi nyathi ka nyathi orit ratiro mare maonge ng'ata ng'ata mochocho ratiro mare. To kata ponono ka nitiere ng'ama ochocho ratiro mare, to nyathino ponono bura makamano ochwal mbele ma okedne nyathine yo makare mar mondo mi oyud ratiro e yo maber. Kata kamano mano kwasebedo ka kwaseneno ka timore e yo makare. Ere kaka onego bed ni ponono kata buche michwale doho obed ni nyathi ochoch ratiro mare, okas buche makamago mar mondo mi nyathino oyud ratiro ne mapiyo kendo e yo makare. Kamiwuoye no e wach mar ratiro kod buche michwalo e doho. Kanyo wa keto siem ne chenro mag doho gi jogo mani arita kwe gi migepe mabe siro ratiro mag nyithindo gi jonyuol mabe ni e gigo. Ang'o momiseyo jogo duto kwachako kata gi jonyuol, sirikal gi jogo mamoko ma bende seyo? Awacho kama nikech en lwasi moro ma kizungu luongo ni the ecosystem round the child and the right and justice. En lwasi moro. E lwasi ni kata alwora ni nitie jogo ma jokanyo e gino. Jogi emonego bed ni giluwo chik to gitiyo tijgi e yo makare
mok mibadhi obede. Maduong' ewi gigi duto te en ni wabedo gi mibadhi kokwaluwo chik. Wadwa ni wang'uk chik seche te. Mamano en wichkuot maduong' kendo en ndira moro. Kata nyalo wacho ni en tuo moro. Ing'e ni awuok e gwenge mag Alego. To nitie dholuo moro motiyogo ni sihuau. Matiende ni en tuo moro manie wi ng'ato. Mar ni an tie kaka biro go mariek. Okalu chik. To go mariek ni mibadhi ma hinyo ogandawa. To mae hinyo nyathi mogik nikech kawakaw kaka iwacho ni nyathi kobambe. Tibro yudo ni itoke kanyo ng'ama no bembo ni kata jothur gi ng'ama no bembo ni. Kata ng'ama no bembo ni seche biro ka en osirre kata tenre gi jasiasa moro tigolo mbalang' moro e tok kasi wuok. To kata kopogore kod mano aro nikech yudo kata ni e gwenge moko yudo ni thoth ni wacho ga ni jogo maketho kata ratiro mar nyathi e yor bembo gin jogo machiegni kodgi. Onyalo kata bedo ner gi nyathini, onyalo kata bedo ponono nyithindo machuo bende tinde bambo, onyalo kata bedo ponono kata ng'ama ng'eyo machiegni. To jonyuola gino makoro kosetimore nyathi kosewacho to koro gidwa dhi kata ka polis giwacho ni thuolo donje ko. Mano gima koro gidwa ni obede lela ni koro uma. Ere kaka mano hinyo nyathi to ere kaka wanyalo kedo kod gik machalo kamago nikech mago gik ma hinyo ngima nyathi. Yes, jonyuol nyalo wacho ni thuolo donje ko wa uma to nyathini mochoch ratiro mare mano en gino mobiro dongo godo nyaka obed ng'ama duong' kendo nyalo ketho kata ngimane. Itiyo gi ngero moro mar joluo mowacho ni thuolo donje ko. Koro gipenjore ni koro angwa bar koko swatimango. Jaluo nen gi kite gi timbene. To jaluo sie nen gi yore mi moko kati yudogo kwe moro. Nitie gimoro miwinji wachono. Wichkuot moro ni oganda biro kwedi nikech ma nyathini nitimo kama. Mano irocho ratiro mar nyathi. Ratiro en ratiro. Iwacho niya iyanyo gwang' Iseo gweno. Tipenjo gweno. Tidhi yoro gwang' nang'o. Iwinjo. Mano be nyaka penj. Koro watemo wacho niya. E oganda wa kuma wantie. Kaka jaratiro mar nyithindo. Wawacho ni kopo ni gima chal kamano timore. Onge yo moro machielo. En chik rondi. Chiwo report kama nitie. Timiyo chik luwo yore. Kata kabura nitie mibiro wuoye ni mondo thuolo TikTok nitie kuonde ma koro chuno ni wabro toyo ko nikech kopod ni e bungu ibiro los moro machielo. Ilero kanyo makare ahinya. Nyakwara Ramogi Ojwang' dong' yiena mar mondo mi wakaw yoyo marwa mokwongo mondi e twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono kama watwaka e odiochieng' makawuono ma en odiochieng' hingo nyithindo. Antiere kae kod Aaron Green pod wagoyo mbaka. Wamudho mana pi matin mondi kaito waduogo kik idhi mabor. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Yuvi, okido mondo chak timo rako? Yawa, enang'o, waya urwa ninda botimo rako bang'e. To kendo botimo rako kuom seche 2. In kitemo tama mondo kik adonje piem makawuono ni. To an abotere i doho. Abotimo ng'anyo malich ahinya. Mehera kweli mondo iori. Mondo ji ong'e ni in ng'at machal. Ing'e ni onge gimoro amora maber ma in inyalo timo e ngimani gi sechegi kata matin, iwinja. Gik moko te chalo niga mana kaka tugo. Higni 2 nyaka ne wabi e yamo.
Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth Masena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Duka madung mar Uhuru Superstores mante Kisii uso mwandu gi enengo mogonyre mideno ni Black Friday manotimre tarik 24 dwe mar 11 higani. Chopo Uhuru Superstores mondo chodho mwandu modhuro enengo moyweyo. Yudo fuong'ruok e ng'iewo gik mathoth e yor wholesale ka mwandu mang'iew kodwa ibiro kodi nono mango chudo moramora. Mwandu ma use offer gin kaka gie gedo kamoting'o mabati rolling mills, gie tedo kamoting'o sukari, mogo e kimo moko mwa use yor wholesale kod retail. Ni mathoth limbugi moro ma en info@uhurusuperstores.com kata yatole na mar 0111 161 500. Uhuru Superstores yudre Uhuru Complex Building e boma Kisii machiegni gi duka ma Safaricom, JM Towers, Downtown, Bud Credit Bank Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Kwa majina naitwa Joseph Soko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Uko single, hapana. Uko single, yuko wapi? Je, yuko single? Ukitaka kupata sikiza kodi ya Uko Single, tafadhali bonyeza *811*340#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Huko akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Na alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo nini tukapo nini ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kama na inyako mbedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo odiochieng' makawuono, odiochieng' mabende piny ngima hingo odiochieng' nyithindo, mabende hingo chieng' tarik 20 dwe mar 11 higa ka higa. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod wendo kae Aaron Green ma en jaked ne ratiro mar nyithindo. Adwa nasomo ni moko kuom ote mabende usebedo ka uchwalonwa okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo kasomogi achiel kachiel. Bar mondo mi wawinjane ni into
kamora mora minenowa tiparo nang'o kotudore kod thuon wach marwa. Ote mokwongo kanyo mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho kende koro nyathi uketo ni en mar oganda te. To sama gi mes kichwado to uteg kod gi uchumi. An ne achwado nyathi moro ka idho gorofa malo kaito kobayo jowetegi piny kod kidi. Min gi nodhi ka polis nyaka chieng' moro nyathineno otoyo wang' nyathi wadgi kod kidi mobayo gi malo. En Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Ote machielo Joyman Jatugo wacho ni wamor gi nyithindo kawuono. Ote machielo wanyalo yudo kanyo. Ote machielo mar Janeno wacho na mosou e Ramogi TV kanyo. Akwayo ni mondo unyisa ni nyithindo ma wuon ojwang'o bende nyalo yudo ratiche. Aya mano ote mabede ibiro jalo montiere godo kawuono biro nyisowa. Steve Nyakwaragai wacho ni kila janyuol obed kod nyithindgi giwegi nikech piny sani osebedo kuong'a. Ineno kumo nyathi wuotho kod osiepege. Aya. Ote machielo wuoda Kadawa Noah Jackton wacho ni good morning, one should stay with his or her children. Piny osetopa. Ote mar Eric Ogola wacho ni sani nyathi ka nyathi otuge dhodgi, mano e yo machiek mar rito nyathi. Aya, ote machielo kanyo, mano ote mogik mar Jared wacho ni nitiere jomoko maka kumo nyathi timo gima ino, ochulo kuor ne janyuolne. Omiyo sani tek weyo nyathi ni ikuma au yaye. Mae an Jared awuoko unyolo Siaya. Erokamano ahinya Nyakwaramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi kata paro mora mora kotudore kod odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma bende wahingo odiochieng' nyithindo. Aaron nitiere janeno moro kama bende penjo moro ni bende nyathi mojwang' kod wuon mare bende nyalo yudo ratiche. Kalo ni magi weche ma moko kuomgi waneno nyaka gi sani. Iyudo ka nitiere wuone moko ma ponono ok dwa rito nyithindgi e yo makare ojwang'ogi. To joma mine bende nitiere moko ma bende jwang'a nyithindo. Bende nyithindo makamago nyalo yudo ratichgi e yo makare. To giyude e yo machalo nang'o? Penjo no ayudo ka en penjo maber nikech en oganda masani. To iwacho kanyo nduguno owuoyo wach wuonegi. To into kanyi biro kenda mor ni wuoye minegi. Kae nitie ji ariyo. Makizungu wacho ni nitie moro kanyo ni it takes two to tango. Matiende ni amen oken mar ng'at achiel, en mar ji ariyo. Adieri nitie wuone nyithindo mojwang'o nyithindo. To wawacho niya seche ma wuon nyathi ojwang'o nyathi to min nyathi be nitie. To be wadonje kuku mar wach ni mondo jwang' ni ochope okang' ma koro ji nene oko. Ang'o mane timore? Dwarore mondo ka gima chal kamano timore, kogo report, tirango jogi te. Aming'a piny ng'ama dichuo osekawe ne ene ma jamakosa. Ene ma piny soko wang'e. To oganda masani adieri be nitie kido moro mar janyuol machielo ma dhand ng'ama dhako. Be seche moko timbene ok ni timbe makare. Koro wawacho niya, ka gima chal kamano timore, nitie okange migoyo. Idhi ka polis, kata idhi ka chief, e sirkal nitie migawo iluongo ni Children's Department. Tiluongo ji ariyogi. Kalure gi wach mantie nikech jwang'o mar nyathi gi wuon gi ok chalre. Gigi opogre, miero opogre, ok chal punda. Iwinjo? Gigi opogre. Koro mokwongo idhi tirango ni kuku mar wach chal nade. Ang'o momiyo gini ochope ong'ala ni. Okawgi, oranggi, otim hocho. Ka nitie kuma ketho nitie, to janyuol manigi ketho mondo kume kalure gi ketho mare, lakini ratiro mar nyathi tema nyaka range gigi te. Koro wawacho niya, seche miwuoye gigi, wawe bedo ni wawuoyo ewi weche wuon nyathi, to min nyathi ok orange. Yes, jogi te gin wuon nyithindo. Seche go wawacho ni jonyuol, seche ma baba ojwang'o nyathi, matiende ni
wuoyo kind mama gi baba nokobede kare. Makosa en margi gi te. Moko nego be ni seyo ng'at achiel tiweyo ng'ama chielo. Ok timre kamano. Iwacho ni ka wi rech otop to roch te otop. Matiende ni jonyuol nyathine nitie wach. Koro wach ne midwa warang e yo makare ka tik midwaro. To seche ma nyathi nie thuolo machal kama, nyathi be onego miye ratiro mare, otimne hocho, oketne lwasi makare kuom jogo mantie. To kik wabed ni seche mitimo kamano to wabiro gi mirima mopogore opogore nikech koso ma wasebedo kata ke ng'ama ng'ato oseketho ne nyawadgi. Kamano. Nyaka sani wang'eyo Aaron ni nyithindo noloro skul dwe mar 10 kadhi rumo. Sani ero dwe mar 11 gisebedo pacho, dwe mar 12 duto bende gisebedo pacho. En thuolo malach ahinya ka nyithindo nitiere udi. Pono gin chenro kaka magi monego bed ni jonyuol keto godo nyithindgi e udi koni. Mar mondo mi pono ng'ata kik choch ratiro margi. Nikech kindegi mag yweyo miwacho ni kaluwore kod kako loro skul kuom kinde malach. Ponono nyithindo magamo remo nyalo medore. Kwan nyithindo magamo remo kaluwore ni kata kawuono kana somo gazet nitiere medruok e kwan nyithindo mantiere kind higni 10 nyaka 19 magamo remo kapod tindo. Activities kaka mage monego ket godo nyithindo ma ok ponono ginyal fall prey ne jogo manyalo chocho ratiro margi. Gimi wacho en ohinga kendo badho kuom nyithindo e oganda wa. To mokwongo kapok awuoye mano, awinjo ka nyiero moro dwa maka e chunya seche miwacho ni en thuolo malach ni nyithindo nie udi. Nyathi ok en nyathi skul. Nyathi en nyathi janyuol. Odne e korgi. To donge kata odne korgi but waneno ka kinde moyaw skul to seche magibede skul ng'eny moloyo seche magintie dala. Adieri, to matiende ni kiwuoyo ka kiwuoyo no, matiende ni waringo ting' mar rito nyathi. Waweyo ne japuonj e skul. Mamono ok ni kare. Matiende ni in ikia nyathini. Tim nyathi biro bedo gi tim ka japuonj nigi timbe morochore. Puonj moyudo mobiro riwre gi nyithindo machielo moa e mier moko mopogore, udi moko mopogore man gi timbe mag njori, obiro kawo kucha nikech in iluoro bedo gi nyathi. Oganda masani jonyuol kaka an onego wang'e ni kuma nyathi onego bed ni yude mise makare mar puonj gi milome makare en ot. E sikul en somo, osomo rieko manyien. To e korgi ka e kuma puonjore timbe makare mabiro konye bet go e oganda. Mondo bed ng'ano ma jaratiro, obed ng'ama ber. Owacho niya, kineno kido maro mar nyathi oko ka, to mano nyisi ni kuma ae chalo nade. Iwacho ni charity begins at home. Mane home no e ae janyuol. Home no e oganda, e nera, waya, dana, kwara, e pasta, e sheik. Mane home. Koro wacho niya, kuom thuolo mabor ma wantiere ni, en ohinga maduong' takwayo niya, jonyuol onego bed ni mor ni omi thuolo maber mar mondo ibed gi nyathini mondo ing'e na chieng' chalo nade, ing'e no jwang' chalo nade, ing'e ni nyathi machal kama. Mae thuolo ma seche moko ka in gi nyathi ting'e timbene. Ting'eyo timbene ni gi puonj mane be yudo kaka janyuol miyude kumidake kata gi lony miyude e weche mopogore opogore, imiyogo nyathi gima kizungu luongo ni direction. Koro kaka wan kaka Mani Kibera, kech watiyo gi nyithindo mane e gwenge ma weth nitie thuolo moko mok giyud, nitie chan e udi, nitie gik mang'eny moloyo gi pinywa masani kuma wantie ni. Koro wan gima watimo en ni wan gi chenro mopogore opogore e nyithindo manyiri marowerni. Wan gi miluongo ni Teen Talk ma watimore chieng' ngeso ka ngeso. Kaka Kibera wantie gweng' miluongo ni Lindi, Amani Kibera Center, nitie Teen Talk. Teen Talk ni nitie mar joma nyiri gi joma wuoyi. Matiende ni en mbaka mar joma rowere. Ewi mbaka mar joma rowere ni, kuom ka weche mag joma nyiri wawuoyo ewi weche mag sexual reproductive health, ma wach mar gamo remo nitie, kata gi ng'eyo weche mag bede achiel gi jogo ma nigi chwech mopogore kodgi. Kae wawuoyo ohinga ma nyithindo nigo e gweng', kaka weche mag arita kwe, insecurity issues. Kae wamiyogi thuolo mar mondo gin magiwach gigo matimore. To ewi seche ma giwuoyo ewi gigi, to wamiyogi
yo monego bed ni giluwo kalure gi chik kendo mar ratiro margi. To kopo ni nitie kumohinga obede kata ka nyathi moro nitie ma ogamo remo kata obambe gotim kamano, to wan gi yo ma watiyogo to wachorogi kumonego gidhiye through our community engagement program ma wan gi linkages. Iye ka be wayudo nyithindo moko ma nigi chan korka weche mag somo kata mag school fees kama to ka wayudo jogo masirowa e tich motiyo to be wamiyogi nafas. Ei kanyono e center ma wantie no be wan gi kar somo ma kizuluongo ni library. Wan gi community library mantie buge mopogore opogore ma ginyalo dhi kanyo, ginyalo somo. To kaka wan jogo ma timo gimiluongo ni sports for development, wan gi tuke gi aina mag tugo mopogore opogore ma nyithindo nyalo riworego to gigo mbaka kaka nyithindo. Kaka watimo mago to bende watemo rango ni to ohinga mage manie oganda kata manie gweng ma rocho ratiro mar nyithindo kata miyo nyithindo chope milome mok ni kare. Adwa wuoye gimiluongo ni lony matuch ma English wacho ni emerging aspects or emerging issues. Kaka sani mbui obedo kalausi maduong' sana. Achiel kuom ohinga ma hinyo nyithindo sana. Yes. Koro obedo kalausi maduong' sana nikech mbui obiro gi milome mopogore opogore. To mbui nigi milome kata thuolo moko ma rocho ratiro mar nyathi. To kae be nitie achije mang'eny matiyo gi yoregi. To koro ere kaka inyalo geng' mago duto mar mondo mi kik jop nyathi, nikech nyaka sani wang'eyo ni iwacho gi ni sani nyithindo ma sani gin Gen Z. Yes. Gin nyithindo ma .com, gin nyithi lony ma nyasani. Yes. Ere kaka jonyuol nyalo geng'o magi mar mondo mi nyithindo duto oyud ratiro margi, ng'ata ng'ata kik choch ratiro mar. Wadong' mana kod thuolo ma mokwongo sim. Chik mar sime ni higni 18 kadhi nyime. To janyuol seche mimiyo nyathi ma nigi higni 18 kadok chien imiye sime, irocho ratiro mar nyathi. Mano mokwongo. Machielo en niya, seche ma nyithindo rango kata TV kata winjo nyakalondo, nitie programs manie gigi mok mag nyithindo. Emomiyo wacho ni child advisory. Kaka janyuol onego bed ni itini oko to wangi duong' irango to nyathi tiyo ang'o, to nyathi mulo TV en seche mage, en program mane, to seche imiye sim mondo tim gang'o. Koro gigi te kizungu wacho ni onego bed ni waketo gimiluongo ni firewall. Dwani mondo iket alwora moro manigi chik ma kopo nochopo kamoro tiwinje. Koro magi duto te gin gik moko monego warang. To kapok wadhi mabor kata ka watieko, ka wadhi wachiegni tieko, gigi te gimora moro kotimre ting' en mar janyuol. Janyuol morito nyathine maber, ka nyathine owuok oko tibro siemni to nyathini ber ma nyathi ng'ane. Ima biwinjo ka oganda luone wacho ni to dak ubedie uru ka nyathi ng'ane. Kamarach isiemo marach. Isiemo maber. Ano ka thuolo marwa rumo Arono kinyi makawuono. Nitiere jonyuol moko manyaka sani wang'e ni piny tek. Jonyuol manyo. Sani nyithindo loro skul. Janyuol nyalo kawo okang' mani we akaw nyathina ni mar mondo mi wadhi godo kara mar orak. Pono nomiye kata maembe moko kata rabolo moko ng'ise ni dhi use. Mano en child labor kose pono en mana puonjo nyathi yore mag timo ohala. Mana mapiyo piyo kwatieko kaachiel kod wachni mogik. Ewi ratiro mar nyathi, mano en tok chik. Nyathi ok en ohandi, nyathi ok en jatiji, nyathi ok idhigo e menyo mari, en ting' mari kaka janyuol mondo idwar yore ni te mibiro menyogo. Kitimo kamano e wi weche kata chik mar weche mag tich, labor rights, mano iluongo ni child labor. To child labor en gima koyudigo to en onego bed ni donjoni. Kodonjni to onego bed ni miyi kum moriwre maromre gi wach mar weche mag chuno nyathi dhi tich. E wi weche puonjo mar nyathi ohala kata bedo nyathi modimre e weche mag tich, mane timo tok higni 18. Kosechopo higni 18 ma koro en japiny, sani en nyathi. Wachni mogik kwatieko. Wacho niya, nyathi en mwandu ne oganda, nyathi en mor mar oganda, nyathi e ranyisi mar dongruok. Koro seche mwatimo gimoro amora,
ewi pachwa te onego wang'e ni nyathi onego bed jakanyo. Ok ni ok ochuno nyaka obed ni obede e mesa kuma iwuoye, te ewi pachwa, ewi chik onego wang'e ni to seche motimo gik motimogi te kaka janyuol, kaka oganda, kaka sirikal, kaka piny mangima, gik motimogi ginyalo rocho ratiro mar nyathi nade. Kamano. Erokamano ahinya Aaron Green kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ibi watwagi kotudore kod odiochieng' nyithindo. Nyako Ramogi John gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono. Ibed godo odiochieng' makare, oriti masani, nyakwa romo odiochieng' makiny, nyinga Joyce Odur.